kamano. Manyiso ni thuolo mabiro nyalo neno kapo nono ni dongruok nyalo bedo kwan mar 3 kuom 10 nyalo kuma dok chien 1 kuom 10 e kind mamoko. An gi geno no. To en geno monego jiw gi paro motegno to gi tich moriere wang' achiel. Kata pinje man gi mewo kaka America, kaka Netherlands, kaka UK, pod experience learning poverty. Learning poverty is a global problem. Koro, gima wanyalo bedogo en ni ka wamedo keto pesa maber tiego jopuonj mapuonjo somo, kaito wakao pesa waketo e kelo nyithindo te e skul, manyiso ni nyathi ka nyathi nigi an equal chance mar somo. Kaka nyathi somo iluongo nang'o, Suguta mar e kaka nyathi somo Katolo, to e kaka nyathi somo Imbo Usenge, to e kaka waket level playing ground, to wabiro neno ka namba no dok piny. To ok obi dok piny bo bed 0, nikech learning poverty gintie gik mang'eny ma contribute, moko are beyond human. Yeah. Koro onyalo chopo 2 kuom 10, 1 kuom 10, to ok wanyal tieke morum te kamano. To bende kata mana kwa dhi nyime